Rumbi mag luoro kwako gweng ma Kaminjelwa e ward ma Cheplanget e sub-county ma Bureti bang' jodak dhi e ng'anyo mamuol kaluwore gi nek ma japuonjre ma jaklas 12 e skund secondary ma Kaminjelwa manoyudi konegi gi jok mapok oyangi. Jodago nong'anyo kowuok e gweng ma Kaminjelwa nyaka butik kama ne masira ma kamano otimore ka gikwayo mondo mi nonro mar tho rawerano otim mapiyo. Ringre rawerano noyudi bath aora ma Kipteran mantiere kilomita 10 kowuok e dalagi. E kinde ma nonro dhi mbele, jodak ma kono koro dwaro mondo mi anyuola jopuonjreno mondo oyud ratichgi kendo achije miseyo gi tho mare mondo maki. Tunataka haki itendeke sababu huyu mtoto alikuwa mtoto wa shule. Tukiwa na serikali, tunataka kabisa serikali ache ili atufanyie upelelezi ya ukweli, sababu haki inatakiwa sasa itendewe. As you can see the background ya familia, mama yake ndo huyu, at least ajiwezi. Tulikuwa tunaona Keva atakuwa hapo mbeleni, atakuwa kielelezo kwa wengine. Our late student has been killed somewhere near the river. Keva was so disciplined. Keva, we never came across any discipline cases while he was in school. He was a very hard-working boy. Ramogi